Nonrona, an iluonga ni Ogai Philip Ochieng'. An wuod Ochieng' Agweny. Agweny Agweny Kochieng'. Ochieng' maduong' ni e piny mar Nyakach en emane misungu okelone gima iluongo ni midila. Kane omiye midila to juogi notame bedo gi midila mondo orit Nyakach. Nokawo midila motero ne Ker wuon Owuor ma Kwar Aduma ma mbunge mar Nyakach. Kane oduogo dala modonjo e ot moyawo dhoot to oyudo konyuol wuoyi. Wuoyi ni owacho ni ei, gino gwenya gi midila, nyathina ne achako mana gweny midila, koro mano e kwara. Koro kwara miluongo ni Agweny no, midila mane otero malo no ema oduogo e nduk liunda mare juogi no ma midila no koro duogna godo morwaka godo maduogo midila dala. Ano biero ka bor kodiro yo gi kiot wuod gadieno. Gwang' lelo nyakwaro wino. Odonge tinda wera ming'a ogwang' othomo thaga. Abuko biero gonya yimbo karamogi mwendo. Moda kalego. Ogwang' nena ok dala na dhi wendo rosi. Amonjo ruodhwa moro iluongo bone akang'ong'a. Jaduong' ndikena pasa to adhi Nairobi. Soyemo ne andiko badho to miyo jalego. Pacho na vitero mkwal. Hello, good evening and welcome. My name is Elizabeth Otieno. In today's episode, we will talk about Luos, their identity, their values and everything concerning Luos. Wanasema palipo na wazee hapaharibiki jambo. Tiende ni juok piny nitiere dala ma sani joluo mang'eny oweyo gidonjo e timbe mag wasungu. Mae miyudo ka seche moko gik machalo kaka tedo e liete sani koro donjo to gigo endo kaka kitwa kod timbewa ne waonge godo. Omiyo wan Joramogi Ajwang' wasewuok oko mondo waduok kitwa, luo kitgi gi timbegi machon kande. Mano miyudo ka seche moko gima iluongo ni Obong'o Nyakalaga, mano Nyasachwa machon, weyowa seche moko nikech waweyo ang'owa kitwa kod timbewa. Koro mana kwachako ginene, for you to be a Luo, ere kaka wanyalo ng'e ni jaluo ni ng'ama wuotho chande mache jaluo? O, mondo ibed jaluo, inyalo bedo jaluo e yore ariyo. Yo mokwongo ni en onyuoli gi jonyuol ma gin joluo, koro iyudri ni jaluo. To moro bedo ma dho liech luongo ni assimilation. Assimilation ni tiende ni iyudri or ne unyuomo nyako ma ok ne nyaluo to koro ibiro ka onyuoli e piny ka koro ibedo jaluo. Koro mago ema ne miyo wabedo jaluo, e iyudi ka koro ijaluo. O jaduong' kendo owacho gimoro kanyo kapok adwoko penjo mari mar ngolo, kaka ne ipenjo ni kaka isiemo ka ng'ato dhi go dala. Jaduong' ka ne go dala, niwuok gi le to kod thuon gweno. To kane pok iwuok mane iwuok gokinyi to gotieno nidhi um gweno kama nidhi goye ligalano. Ma ka wang' oyud ka gimoro nochame to kanyo ok ogoye ligala, tiende ni tipo marach ni kanyo. E jasigu miwinjo kowacho cha, nikech chon bende ji ne tin, ji ne ok ng'eny. To ne mano nyalo timore nikech sigu bende ne nitie. Ee, koro mano emiyo kanoyud ni gweno manokete kacha cha gimoro ochamo kata oonge to ok ogo ligala kanyo. Ka joluo weyo timbe luo machon, iyudo kata ka joma chon ka mondo ning'e ni macha jaluo kane en ng'ama kata ng'ama miyo, iyudo ka nonag lekege auchiel ma kineno kowuoyo tiseng'eyo ni ma en jaluo. Mago achiel kuom gik miyudo ka sani oganda oweyo. Jaluo ne nitiere kaka ne golo kata dala. Nitiere kaka nowuok, kaka ne chenro mag joluo ne bedo ka golo dala. Tiyudo ka sani ng'ato nyalo bedo e town ka to ogolo dala motieki koka obiro wuok nodhi yawo dala. Joluo ne nitie kaka ne chakore nying. To nying gi ne giwuok e juok piny. Ang'ono endo ma kineno kiwinjo kama iwacho wach dholuo, tiwacho ni kaendi nyithindwa gi kata jogo eko kata mbesena gi eki giwacho dholuo mobam. Kowacho dholuo to dholuo ne chalo ng'ama ogajo dholuo, ochalo kaka jamwa. To kipenje to obiro hulo ni nyinge Otieno. To thuru en kanye? Nawinjoga ni thurwa en Nyakach. To isedhi? Ni aa, wan, wan sisi ni vijana wa mtaa. Koro iyudo ka nyathi lal. Kaluwore gi penjo mipenjono, e, nyithindwa masani e, kawo dhoma dhok se, gitiyo gi seng to gikiko gi dholuo. Koro miyo Luo cultures ma nyathi nyalo wacho dholuo adimba bedo maonge kaluwore gi nyithi jonyuol masani ok oyie mondo opuonj nyathi dholuo. Nikech iyudo ka ka min nyathi nyathi luonge ni soso to en jaluo. To ka, ka, ka nyathi nyakwari nyalo luongi ni soso to soso niendi kirange en dho dhok moro. Koro kata sani inyalo yudo ka nyakwari inyalo luongo ni soso kar luonge ni dana nikech jaluo mopuonjo nyathine nyathine ong'e ni iluonge ni mano dana makwara. Tiwinjo ka koro nyithindo masani luongo ni babu. Wan chon kane wadongo to ne tek ahinya mondo nyathi mapok okendo mondo otho. Ne wagombo ahinya ni to kawuono ni jaduong' ma kama kik tho kithoe mondo wadhi wamiel Ramogi. Ne wachiko mana itwa ni to jaduong' ma kama botho eh, jaduong' notho wadhi mielo Ramogi. To nyathi ma notho kapok okendo ne ywage nikech otho ka koro oonge kare. Ne bedo malit kabisa. Bas jodongo gi be kata ka nitho niikogi kod piende mag dhok. Jaduong' ninyalo ik kod piene mar dhiang' mar rwath maduong' mane ochako kata mana eh, osiepne moro. Eh, koro dheni ma ka ang' oyang'e to dheni endi ma ang' ibase godo pien ni endi tiike go. To bende ka ik mar jaduong' machalo kamaendi ni iko gi e rogo tiende ni kosekuny bur kamaendi tichak ikunyo rogo moro kama e korka isoye jaduong' koro kata kiolo lo tiolo lo kamano ero to ok ni, ni lo dhi e dende wach mar sanduku ne tinde ne onge but e ndalo machon no be iyudo kaka ng'ato otho to ik mapiyo piyo medo maonge miwinjo ni ng'ane notho to otieko ndalo ariyo to ochako ochier ni ng'ano ochier chunyi oduogo bas sani iyudo ka ng'ato ochier tiringo kode e mochari piyo piyo ma samoro kochier to oyudo ka en, en e braf koro kocha, koro odhi adhiya chuth nikech koro obuok braf emonege bas maendi miyo waweyo luo kitwa gi timbewa.